wachno endo. To kwadhi mbele ni ndalo 14 mane riwruok mar Azimio omiyo piny owacho mar Kenya Kwanza e yawo server mar IEBC, duoko piny nengo mar chiemo kaachiel gi chungo chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC rumo otieno ma kawuononi. Jopiny kod johera mag Azimio rito gi liyo okang' mogai mar Azimio Raila Odinga chano kawo bang' piny owacho mar Kenya Kwanza koso chopo dwachgi. Chal mar arita kwe bende ne oridi e alwora mar kar jot maduong' mar japiny owacho motelo ne lendo ma Azimio dhi golo odiechieng' ma kiny. Kaka ripota marwa mar siasa Chris Owino kolonwa, johera mag Azimio oikore mar luwo yo moro amora ma ogai margi dhi chiwo. E ranyisi mokwongo ni sirikal koro keto chenro mar gayo ng'anyo madipo kotimore e boma ma Kisumu kod Nairobi, obila ne omondo loro apaya duto makadho machiegni kod kar jot ma jatend piny Kenya. Mae ka jopiny ma bende gin johera mag ogai mar Azimio Raila Odinga rito gi siso weche mane osingo ni obiro wacho chieng' tich ang'wen jumani. I want you to wait for the time. The deadline is tomorrow, midnight. So you will hear from us on Thursday. Odinga kod kweth mar Azimio yande ogolo dwaro margi ne piny owacho mar Kenya Kwanza ma bende ne gisingo ni ka ok otimore to gibiro sundo telo mar William Ruto. Kata kamano, ndalo 14 mane gichiwo bende koro oserumo ka onge kata dwachgi achiel ma piny owacho osechopo. Mae koro miyo jopiny bedo kod penjo ni Azimio opanga ang'o mbele kae. Kane waloso kod jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi, ne oumo yie piny ni ok gibi dok chien e chenro margi mar kelo lokruok e pacho kae. Wach ma wantie ni to onge dok chien. Ka ng'ato paro ni samoro wabiro regeza tol, wabiro mbeko tol, mano ng'ama leko. E wach ma wachako ni wang'ni onge dok chien. Wadwa luwe nyaka giko. Kendo gi sani jo Kenya wegi igi owang' matamore gi nono. Sani nitie ji mang'eny masiro girwa ni nyaka jogo mane ok ogono jakom Raila Amolo Odinga kura nikech ngima otamo ji. Garama mar ngima odhi malo matamre gi nono kendo jo Kenya chandre malich ahinya. Moko kuom jopiny ma walosogo bende owacho ni giikore mar luwo ote moro amora ma Odinga dhi chiwo chieng' tich ang'wen. If today President Uhuru, President William Ruto can call a meeting for those that are jobless, those that are sleeping hungry, they can fill the two stadiums. I'm talking about Kasarani and Nyayo Stadium. That one should tell you that people are tired. In fact, we are not even after job. We want something on the stomach. You can't tell us to work and we don't have the energy to work. Wan gi geno kendo warite to en mana wabiro luwo mana kaka ne jakom owachonwa ni en obiro bedo ng'anyo mamuol nikech piny duto te ong'eyo gima jakom ne bago ne ng'anyo mar ndalo 14. Wabiro bedo peaceful mana kaka jakom nowacho maka gima jopiny dwaro timre e yo makare maonge koko moro amora. Wan gi geno kendo warito gi hamu na gamu. Apani gima Raila Odinga biro wachonwa mano e kama wabiro bedo bang'e wabiro luwe kendo gimoro amora mowacho mano e gima wabiro timo wan. Dr. Maxwell Miyawa, janon weche mag siasa, lero ni jopiny nigi thuolo mar timo ng'anyo. Ng'anyo nyaka State House kata ng'anyo bidhaa moko ma jopiny tiyo molos gi kembe moko. Katiba oyie iluongo ni protest and picketing. Ka kiny wacho ni jopiny nigi haki ratiro mar ng'anyo madhi nyaka State House, chik oyiene, chik oyiene ng'ato ang'ata mondo picket, mondo protest, mondo kwedi kamoro amora. Kaluwore gi Dr. Miyawa, Azimio pod nigi mbi mar luongo ng'anyo mar tipo e pacho kae kendo siemo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo okaw wach margi motegno. Jopiny madhi wuok oko ok gidhi wuok oko ni gihero Raila kata ni gikonyo Raila, gidhi wuok ni gidwaro konyruok man kendgi. Mano e gima anyalo wacho. Jogo madhi wuok, mabiro dhi e ng'anyo, mabiro dhi e rally, mabiro kwedo sirikal, gibiro wuok ka gidwaro yore ma gikonyore gi kendgi. Kiwacho adier, sirikandni kata jogo madwa onge lwedo biro bedo gi tich matek. Ka chiemo onge, ka mafuta ni malo, ka tich onge, to osuru ema ng'eny. Kata bed ni sirikalno en mar owadu kata en mar wuonu, onge lwedo dhi bedo matek. Koro omiyo jopiny tang'e ni biro wuok kar rombgi. Dr. Miyawa wacho ni chal marach mar ngima nyalo medo Raila Odinga mbi mar siasa ka bende olieko ni jatend piny Dr. William Ruto dhi ture ndalo mabiro ne dwach Azimio. Sauti mar Raila Amolo Odinga wacho en sauti mar jopiny te. Chandruok omako ji kamoro amora, kech omako ji kamoro amora. Bech mogo omako ji kamoro amora. Ok ni jo Azimio kende. Koro omiyo jopiny mang'eny biro chako luwo Raila Amolo Odinga. To kamano e kaka President Uhuru Kenyatta be nolose wafuasi ge moduogo koni nikech Ruto ne wacho duol ma jopiny malombo jopiny madwa winjo. E kinde ma ndalo 14 ma riwruok mar Azimio ne omiyo piny owacho mar Kenya Kwanza rumo chieng' tich adek, jopiny koro oketo itgi mar winjo kit olang' ma ogai mar Azimio Raila Odinga dhi goyo bang' piny owacho mar Kenya Kwanza tamre chopo kwayo margi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mane mbaka mobro goyo gi